Milome moro mane manyocha obila ondiknegi cha. Ne watemo gi duoko margi. Ne watemo ng'iyo ni to obila to ni kama chalo nade. Nikech atemo kata mana chiwo gi ranyisi manyicha ne neno ka Charles Owino wacho. Ni dibed ni samoro jopiny odhi okawo thuolo ma katiba omiyogi malach. Ma gidhi ma gi wigi owil ni to bede migepe mamoko mag sirikal to owinjore bed ni tiyo kodgi e yo machalo nade. Koro kanyo ema iyudo ka samoro japiny oneno ni entiere kod thuolo malach monyalo timo gigege mathoth ma kata mana joma owinjore bed ni timo gima iluongo ni coordination kod jopiny mondo mi oket tije obed mayot ne japiny. Koro ok mi thuolo mar gin bende giluwre kod chike matayogi mondo mi gikony jopiny. Koro mago gin gik ma pod kelo weche. Ting'e ni e Sabasaba mane e, okedne kata ma Sabasaba kaka ne otime higa mar 90 kane onyuolo thuolo ne duond buche chako onyuolo thuolo ne jogo makedo ratiro mag oganda gi riwruoge makedo ratiro mag oganda. Magi ne gin thuolo mar mondo mi jopiny obed kod duol. To en mana ni duol ni koro kata ka bed ni osemiye japiny to be japiny tiyo kode e yo mowinjore nikech magi koro e penjo kama nitiere. Nikech king'iyo ni sani koro ji joma owinjore bed ni timo ohala maggi e chuny boma ma nitie ng'at ma samoro en nyaka ang' oting' mana osigo kowuok e dukani kotero e duka machielo eka oyud chiemo mare ma, ma, ma chieng'no. Nitiere ng'ama tich mar odiochieng' achiel no e chiembe mar odiochieng'no manyiso ni ka onge tich odiochieng'no to ok ochiem chieng'no. Koro kawuono nitiere ng'ama dhi nindo kech nikech ok onyal yudo thuolo mare mar, mar chiemo. To nikech Samoro thuolo malach ma ji nigo ma giwacho ni ratiro oseti godo marach e kinde mokalo motim godo maundu motim godo kuo. Nyoro ka ineno ka wamondo oko mwaoro Cynthia Onyango e chuny boma ka ng'iyo kaka boma chalo gi weche mag ohala. Ineno ka jomoko tiyo nyaka gi nus milion e keto arita e dukni maggi. Manyiso ni kata mana geno kuom obila bende osedok piny nikech samoro giwacho ni kata mana thuolo mokalo e ng'anyo ma tarik 25 ne yudo ka ituro dukni maggi to ng'ama nyalo reso dukni go onge. Onge. Nikech samoro nyalo bedo ni obila odich rakore gi ji mang'anyo ma be samoro timo maundu moko kumachielo to nok margi bende inyalo ng'iyo to samoro nok margi nikech kata mana recruitment pok otim kuom higni modhawo. Obila mang'eny bende osewe service. Moko bende osewe service e yor retirement, resignation. Mano oduoko kwan gi gi namba mamalo ndi. Kendo inyalo chak iwacho ni samoro nyawo ni korka korgi ni samoro ne giwinjo maling'ling' to nok giikore e yo makare. Jomoko bende iwinjo ka wacho ni thuolo mokalo cha nyicha ne nitiere jogo mane biro kaka machalo jo maundu ma be samoro gin mana gikore mana gobila kanyo. Koro weche osebedo mokikore mang'eny. Ma japiny dhi bedo ni koro onge kod geno ni ohande inyalo riti gi obila. Mowuogi ma koro chak wang'o chuma e dho dukane. Moko daro nyaka mwandugo ka tiyo kod geche kendo gitere e utegi kata gidaro gitero kuonde ma gidakie. Mano ing'e ni otiyo gi pesa kanyo.